ni ji makwan gi poko yangi okwamo e ot moro manoruombore piny e kar dak ma Kiamaiko e buore Nairobi kaendi. Kaluwore kod apisas mag riwruok mar Kenya Red Cross motelo ne chenro mar reso oganda, ji 4 notony gi hinyruok maricho ka jomoko 2 to luoro nitiere ni pod okwamo e odno. Ripot yango ni odno nolwar e seche mane rowere moko ne manyo chumbe e achiel kuom udi ma nyocha sirikal ochako muko nikech ogere tie aora. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. E seche mag okinyi e kar dak ma Kiamaiko manitiere kar chung' od bura ma Mathare. Odni nosechak muko e bwo chenro mar sirikal mar daro joma odak machiegni kod aore. Kata kamano nowe nus kaka wuono noruombore piny apoya nono. En gima okawo jodak gi buok e sama ne olware ojende nodich manyo chumbe kod mwandu mamoko. Ghorofa ilikuwa imesimama hiyo wakati walikuwa na katakata chuma. Sasa ndio hiyo ghorofa ikaanza kutingika kidogo kidogo. Ndio sasa baadaye ghorofa ikaanguka. Ikaangukia hao vijana hapo. Tulikuwa kwa harakati ya kutafuta machuma hapo, ile harakati tunakata. Sasa ile harakati tunakata tulikuwa ndio tukasikia watu wengine wanatuambia, "Je, songeni, hiyo nyumba inabomoroka." Ile tunaangalia nyuma ndio tukaangalia, kweli ile nenda kata chuma nenda kumaliza hivi. Ndio tukasikia nyumba imeanguka. Na kulikuwa na wenzangu wengine walikuwa mtu 6 walikuwa huku ndani kwa second floor. Walikuwa nakata, walikuwa shagonga floor, sasa walikuwa nakata hizo chuma. Ojende gilero ni mane kaka gidak kaluwore kod dhier magikaloe. Vijana koro angamia kae niko ni wach gidwaro pesa. Koro wacho ni sirikal okony vijande. To gorofe gi nyogi ni mimuko. Okwangen nango gorofe pod ochung'. Sani vijana endo angamia kae niko. Kaluwore kod joneno, ji 10 kamoting'o nyithindo nerek nitiere e udi mopogore e orofani mano chak mukto wenus kod sirikal. Mpaka saa hii watoto wetu wajatolewa hapo ndani, na wenye wamekufa hapo ndani ni wengi, si watu wawili, si mtu mmoja. Lakini mahali William Samoei Ruto ako atukumbuke. Jodak sayo sirikal kuom chako muko ute mathoth kendo weyo gi nus. Gima koro giywak nosechako kelone gi masiche mane inyalo geng'. Kata president oneno ka gige okethore. Kaeto timo ni koro ogolo wa udi. Samugolo wa udi, tugolo wa udi ka waonge kata pesa. Wasechulo pesa e udi. Tugolo wa maonge kama wadhwa dagie. To ni en president mane wayiero. Ka en president wuon, eto ninde ot kendo losne. To wanto onge gima kama wanyalo ninde. Wabedo gi lit. Sirikal obi kata kaki tinga di obi mondo obomwa gorofe gi mondo olpi vijande ka gidwa ng'ado chuma. Ute mathoth e alwora ni odong' ka omuk mana bethegi matin. Sirikal nogolo chik mar daro ji duto modak mita 30 machiegni kod aore. En gima osekwedi kod jodak ma wacho ni gionge kuonde ma ginyalo dakie. Bende en gima koro osemiyo oganda mathoth owito ngimagi ka jodak sayo sirikal mondo res ngimagi kendo geng'negi masiche manyalo biro wuokie ute mapok otiek ger. Simfros Okinda, Ramogi TV.